Haya une wang se chenru moro mar ariyo kidieny mar ariyo machenru mar dula wasechako mbakano kata kapok wabiro kaendi. Fredrick Okango nitiere ka en jakanyo mar Azimio to gi Kenn Ondiek jakanyo mar UDA. Erokamano ahinya kuom miyowa secheu. Wachako ane kodi Kenn ni waneno ka duond bura mar UDA ochano yiero mar kor gwenge. Gichane ni idhi time kidienje 3. Ma dhi konyo uma mar UDA nade king'iye? Erokamano waro Trevor. Odiochieng' ma kawuono ker mar piny kendo jakom ogai mar chama mar UDA obedo headquarters mar chama kawuono ka nitie NEC meeting ma iyalo kaka idhi tim yiero. Ing'eni ka noluong yiero higa mokadho December tarik 9 mar grassroots no change. Gima nomiyo wachenje ni court nowacho ni political party ok nyal timo yiero ka nyocha pod onge National Elections Board. Koro out of that meeting kawuono ne National Elections Board oyier mano telnegi ma idhi telnegi chairman mar Kenya Revenue Authority Bwana Anthony Mwaura kama idhi konye gi deputy mare Veronica Kiberenge ma wan sure ni koro sani kaka party wan gi elections board, National Elections Board madhi oversee yiero mar chama e different stages ma even sama wuok kodi ni returning officers mag counties te are already no say osebedo put on notice kendo gisebedo appointed. Ma mar chenro mar higa mar 2027. Returning officers mag party madhi timo yiero kochakore chieng' tarik 26 dwe mar 4. Yiero mar chama opogi e kidienje 4 nikech county duong' ting'eni political parties generally political parties te onge gi resources mang'eny ma ginyalo run godo elections the same day. Koro ditiyo gi mechanism madhi miyo political party marwa yudo thuolo ne wanachama mondo miyiergi e kombego magidwaro chakre polling station mwagike ward mwagike constituency mane mwaluongo ni grassroots election. Then yiero mar counties to gi mar national office ibiro tim in December. To communication mochiw gi Cecil Mbarire ma chairman mar chama kobedo flag gi secretary general marwa bwana Cleophas Malala owacho ni opoge nyadi 4. Phase mokwongo nikech oganda wa mag luo ng'enywa wanie gwenge mag Nairobi, wanie gwenge mag Nyanza piny. Although other counties bende nitie notice oseor, but king'iyo Nairobi to gi Homa Bay County biro yudore phase mokwongo madhi timore tarik 26 dwe mar 4 higa 2024. To bas phase mar 2 e kamiri yude Siaya idhi tim chieng' tarik 22 dwe mar 6 higa 2024. Bas mar 3 county wa madhi yudore en Migori ma dhi timore chieng' tarik 10 dwe mar 8 higa 2000 higa ma wantieni. Bas grassroots elections irumo chieng' tarik 24 dwe mar 8 e higani kama idhi time yiero. Jo nyaka ng'eni grassroots elections ok oriwo nyaka county elections. Koro grassroots elections idhi yier representatives mag polling station, then idhi e ward level, bas wadhi e constituency level ma iluongo sub county level. Mane kama wadhi gike mokwongo gi phase 1. Okay. Koro kaka Homa Bay County gi Nairobi County wadhi timo mago kende. Then warito kendo nyaka December. Koka delegates moyier at the constituency level they converge a county mondo yier their county officials. Then county officials they proceed a national level ka giriwore gi constituency chairman. Magi duto gin ikruok ma higa mar 2027. Okamano. Yeah, kaka political party gik upango kung'iyo higa mar 2027. Chenro marwa en mondo wabed gi party motegno e gwengewa ma dhi bedo ni di dwaro komno kendo mar bedo president higa mar 2027. Okay. Mane maduong' kendo nikech political party moro amora e piny ka goal maduong' ma en go en kao loch, kao state power. Okay. Kaka koro wan godo sani. Okango ang'eni ino kiwuo